Oyaore janeno ma Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar Oboke nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono an kod oboke ariyo, The Standard kaachiel kod Daily Nation. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni the pride and shame of Kenya. The pride and shame of Kenya. Odiochieng' manyoro nyen nyadhi kod wich kuot ne piny Kenya e kinde ma jong'wech ma pacho kae Bridget Kosgei kaachiel kod Vincent Kipchumba ne omiyo Kenya nyadhi e ng'wech mag London Marathon. Kata kamano, josiasa motenore kod kweth mar tangatanga motelnegi kod jalup ker William Ruto nyoro omiyo piny Kenya wich kuot e kinde manyo dhano ariyo ong'ielo rengo e kinde mane gidhi timo romo e gwenge mag Kenol e kaunti ma Murang'a. Iwacho ni odiochieng' manyoro piny Kenya noyudo nyadhi kaachiel kod wich kuot. Jong'wech ma pacho kae Bridget Kosgei kaachiel kod Vincent Kipchumba nyoro omiyo piny Kenya nyadhi e ng'wech mag London Marathon. E komachielo to jotelo mag siasa motenore kod jalup ker William Ruto nyoro omiyo piny Kenya wich kuot e kinde ma dhano ariyo ne ong'ielo rengo e kinde mane gidhi timo romo mar siasa e gwenge mag Kenol e kaunti ma Murang'a. En gino mane okelo weche mathoth ke wacho ni thoth oganda noyudo hinyruok mokalo e kinde ma kweth ariyo mag tangatanga kaachiel kod keleweke nyoro rakore e gwenge mag Murang'a. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard. It oboke mar ariyo mar The Standard, gino mane omiyo jang'wech mar rahuma ma pacho ka Eliud Kipchoge ne okotimo maber e tuke mag London Marathon. Iwacho ni Eliud Kipchoge nyoro okotimo maber e ng'wech mag London Marathon bang' kane otieko e thuolo mar 8. Kata kamano Eliud Kipchoge ne owacho ni nyen kod lit e ite mare kendo ite nyoro odinore, gino mane otame timo maber e ng'wech mag London Marathon. It oboke mar adek lose wi nyadendo miluongo ni Florence Muia ma jahigni 35 ma nyoyudo mor bang' kane oluonge e mbalariany ma JKUAT kata odoko ni ne oriwore kod skund sekondar bang' kane osekende e pacho ka. Iwacho ni nyadendi Joy ne oriwore kod skund sekondar higa mar 2000 kata odoko ni ne osedonje keny kendo mane ok otame e chopo e lek mare mar riwore kod mbalariany ma JKUAT kama odhi timo weche mag thieth. It oboke mar ang'wen, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro ng'iso oganda ma pacho kae mondo oikore mar biro yudo report mar BBI. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro ng'iso oganda ma pacho kae mondo oikore mar yudo report mar BBI. Nitiere weche malikore ni report mar BBI ibiro chiwo ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga thuolo moro amora e kor jumani. It oboke mar abich, 2 killed in a day of glory, utter shame for county. Nyen gino man wich kuot kata yen wich kuot e kaunti ma Murang'a e gwenge ma Kenol e kinde ma ji ariyo ne ong'ielo rengo e kinde ma kweth ariyo mag tangatanga kaachiel kod kieleweke nyoro orakore motelo ne romo mar jalup ker William Ruto e gwenge mag Murang'a. Nyochuno obila mondo oti kod iro malungo pi wang' kata tear gas e thego kweth ariyo mar tangatanga kaachiel kod kieleweke manyoro rakore motelo ne limbe mar jalup ker William Ruto e gwenge mag Murang'a. Kata mano penjo maduong' en ni William Ruto ni kod kanisa mogero e compound mare ma Karen. Ang' momiyo nyaka odhi ulim e counties mamoko kama ong'eyo ni lweny dhi wuokie kendo dhano dhi wito ngimagi. It's a shame for the deputy president. You have an altar in your own compound. Why must you go to church where people lose their lives? And shame, and somebody need to tell deputy president to man up. It oboke mar auchiel loso ewi yuarok kind jopuonj ma pacho kae. It oboke mar abiriyo, Inspector General mar obila Hilary Mutyambai kaachiel kod duol mochung'ne ndiko obila e pacho kae National Police Service Commission yuare e chenro mane National Police Service Commission owacho ni gichano ndiko obila maromo 5,000 e pacho kae. Gino mane okwed kod Hilary Mutyambai
mane okwedo chenro makamano kowacho ni piny owacho onge kod chenro mar ndiko obila maromo 5,000 higani mabiro, kata odoko ni National Police Service Commission to nyocha olando ni gichano ndiko obila maromo 5,000. So who is who? Oboke mar 8. Jogo ma hikgi oniang' nyoro yudo thuolo mar chako dhi timo alam bang' ka piny owacho ne omigi thuolo mar riwore kod jowetegi e ute mag alam e kindegi mag Covid, bang' ka piny owacho ne ochungogi kinde mokalo riwore kod jowetegi e timo alam e pacho kae. Oboke mar 10 nyaka 11 losewiyo anyuola moro mayuare e wi mwandu mag wuongi. Oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Weche moko e counties, weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke, kama jang'wech mar rahuma ma pacho kae Eliud Kipchoge nyoro owit oko e piem mag London Marathon kama ne otieke thuolo mar 8, kata odoko ni oganda ma pacho kae ne en kod geno mathoth ni Eliud Kipchoge madhi bedo jaloch bang' ka jang'wech mar rahuma mar piny Ethiopia Kenenisa Bekele nyocha owacho ni ok odhi chopo e piem mag London Marathon. Kata kamano weche ne olokore kama Eliud Kipchoge ne otieke thuolo mar 8. E komachielo, e kinde ma Eliud Kipchoge ne otieke thuolo mar 8, jang'wech mar rahuma ma pacho kae Bridget Kosgei to nyoro omiyo piny Kenya midila bang' ka ne oloyo ng'wech e kidieny mar joma mine. Tok oboke mar The Standard, kata odoko ni Eliud Kipchoge ne otieke thuolo mar 8, pod en gi geno mar timo maber e ng'wech mabiro moloyo ng'wech mag Tokyo Olympics. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wach oboke mar Daily Nation en ni outrage as fight takes deadly turn. Outrage as fight takes deadly turn. Nyoro en ichwang' kaachiel kod lweny e kind kweth ariyo, kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto mano tanga kaachiel kod kweth masiro ker Uhuru Kenyatta mano tim kieleweke manyoro orakore e kinde ma jalup ker William Ruto nyotimo limbe e gwenge ma Kenol e kaunti ma Murang'a odiochieng' manyoro, lweny manyoweyo dhano 2 kowito ngimagi kendo thoth oganda nyowe kod hinyruok mopogore opogore. Kata kamano ma nyoko moro oganda mathoth ma ochuno nyaka josiasa ter mana siasa e ute lamo kar gileme e miethgi ka gidhi kelo lweny e ute lamo. Eito oboke mar 3, nyadendi Bridget Kosgei nyomiyo Kenya nyadhi e ng'wech mag London Marathon odhiambo manyoro. Ito oboke mar 4, kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto mano tim tanga nyoro wacho ni ok gibi weyo duond Jubilee e kinde ni giwacho ni gibiro na weyo duond bura mar Jubilee ka gisekethe bu urumo flat mane ginyiso jogo mosebedo ka paro ni gibiro weyo duond bura mar Jubilee. Ne giwacho ni gibiro weyo duond bura mar Jubilee to gibiro weyo mana ka gisekethe bu urumo flat maonge evidence moramora. Mane wach mane owach kod jaod bura ma Kandara mano Alice Wahome, ma bende ne owachi giko juma kod jaod bura ma Kiminini Didmas Baraza mane owacho ni gibiro weyo mana duond bura mar Jubilee ka gisekethe bi urumo maonge evidence moramora ma gidhi we chien. Ito oboke mar 5, IG mano Inspector General of Police jatend obila ma pacho kae Hilary Mutyambai nyoro golo chik mondo mak jaod bura ma Kiharu mano Ndindi Nyoro kaachiel kod jaod bura Ndindi Nyoro kaachiel kod jaod bura Alice Wahome kuom weche miwacho ne giwacho weche manyalo thuwo oganda e pacho kae. Jatend obila Hilary Mutyambai nyogolo chik ne obila mondo mak jaod bura Ndindi Nyoro kaachiel kod Alice Wahome kuom weche miwacho ne giwacho manyalo thuwo oganda e pacho kae e kinde romo mar jalup ker William Ruto manyalo timore e gwenge ma Kenol e kaunti ma Murang'a odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 6,
Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro nyiso oganda ma pacho kae mondo ikore mar rwako report mar BBI thuolo moramora e kindeni kata e jumani. Report mar BBI iwacho ni inyalo chiw ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga thuolo moramora e kor jumani, kendo ogai ma ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro nyiso oganda ma pacho kae mondo ikore mar rwako report mar BBI thuolo moramora kochakore sechegi. Aito oboke mar 7 pod loso mana ewi midhiero mar omenda mokwako counties ma pacho kae, kama iwacho ni tok od bura mar Senate kadho formula mar pogo counties omenda, onge county moramora moseyudo omenda, kendo counties ma pacho kae nyalo mana chako yudo omenda kochakore tich abich e juma ma wantiere ni, ponono ni ker Uhuru Kenyatta odhi chuo koke e chik mar County Allocation and Revenue Bill 2020 ma piny owacho ma counties ma pacho kae biro mana chako yudo omenda mane omigi kod od bura mar Senate mana ka ker Uhuru Kenyatta ochuo koke e chik makamano kochopo chieng' tich abich. Itoboke mar 7, 8 nyaka 9 loso mana ewi chenro mar chako kunyo mula mayudre e imbo ma Kenya kaachiel kod county ma Siaya. Iwacho ni piny owacho chano chako chenro mar kunyo mula kata gold e gwenge mag Western kaachiel kod Siaya nyaka county ma Kisumu. Gino miwacho nyalo miyo counties gi omenda maromo bilion 164 ponono ni otiek chenro mar kunyo mula e gwenge mag Nyanza kaachiel kod Western Kenya. Weche tuo mar COVID-19 bende oboke mar 10 kama iwacho ni nitiere luoro ni tuo mar COVID-19 nyalo muoch kendo e pacho kae kaluwore kod chike mag kedo tuo mar COVID-19 miwacho ni oganda ma pacho kae ok lu e kindegi. Nitiere luoro ni tuo mar COVID-19 kendo nyalo muoch e pacho kae bang' ka oganda ma pacho kae oweyo chike mag gayo tuo mar COVID-19. Weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e pinje ma oko. Tok oboke mar Daily Nation, jood bura ma pacho kae dwaro ni omigi thuolo mar yiero commissioners 4 e duol mochung' ne yiero e pacho kae mano IEBC. Joute bura ma pacho kae dwaro ni omigi thuolo mar yiero commissioners 4 ewi duol mar IEBC mano duol mochung' ne tayo weche mag yiero e pacho kae. Jahera mar Lolwe TV, mano bende makelo e giko nonro mar oboke, nyinga Chris Owino. Ibed gi odiochieng' makare.